North Kowe sublocation e kar chung' bura Maseme e kaunti ma Kisumu ywago rochruok mar arita mikelo kod ywaruok e kind kweth ariyo mag jokuny mula manomiyo bugni mag mula ma kanyo olor. Jodago eko bende dwaro ni mondo sirikal otiek gwandruok ma e kindgi mondo gidhi nyime kod yuto margi mapile. Otieno Job nigi ler mathoth. Ma e chal mar bugni mag kunyo mula e kar dak ma Kamuga. Sublocation ma North Kowe e kar chung' od bura Maseme. Jotije mag bugni gi kalo e achiedh nade tok loro mar kar kunyo mulano. Mano kel kod gwandruok e kind kweth mar rowere ariyo matiyo e bugni go. Gilero kaka weche osebedo chakre ne chug bugni go. Nolornwa tich ma nyaka sani kata kunyalo ng'iyo ka tuneno ka tich no chungunwa to wajoma nigi family. Koro kaka watiyo onge konyruok maro bet tin nikech magi motegemea tich makaeni. Kijende manondika ne gin ji 97 mane watiyo ka. Kae mane wayudo yuto marwa wachiwo kinyi to wachiko ka. Mwanyalo yudo kaka wakonyre nyaka nyithindo mwapuonjo pesa mwapuonjo go amana ka. To koro sama tich ochung' kama. Tije waduto gik waduto te dhi chung' kata mana nyithindo ok nyal yudo yo maber ma ginyalo dhi go skul. Okenge magiseketo mag kelo kwe kendo mar temo tiyo kanyakla e kar kunyo mulano ok osenyago olemo. Kata bed ni gisechwalo ywak margi kendo chiwo lipot nyaka e tesend obila ma Kombewa kod ne jotelo mar neno ni gidhi nyime kod chenro mag-gi mapile mar nwang'o konyruok e bugni go. To jotelo mag bugoni osetemo kabisa modhi nyaka kunde ka polis kamoro amora mondo mi tijno yawnwa to tamre. Kane waparo ni polis obiro konyowa kaendi, polis obiro to gibiro ma guns mane laro kodwa bugo ma bende ogowa molawa kama kata kuneno batha ka wanyalo ka bane gi skacha bathe kaendi. Nogoye ka. Gima nyalo wacho ni kwaketo winjruok, to winjruok minyalo keti mar safety mokwongo nyaka wanyi safety. Mane omiyo kata king'iyo bathe ka to wagero bugo mondo mi jok mane obed safety kik lo hinygi kaka moko mosebedo ka timore chien. Safety mokwongo en ni jogi nyaka mi kamoro ma ginyalo tiye. To ka gitiyo ka to watiyo ka to mano safety onge. Koro an gima nyalo wacho ni kanyalore to mondo chorgi e bathe kocha. Kata kaponi ji odhi oromo mbele to safety no ok ginyal inyowa to ok wanyal inyogi. To ka gine safety marwa to bende safety marwa no gine ndachwa to bende ndachwa ma gidwa ni mondo mi gitiye to mano to tek. Jodak golero kaka chandruok medo mienjo negi ka onge kata kaka ginwang' chiemo kaachiel kod puonjo nyithindgi. Gikwayo sirikal mondo odonjre wachno mar kelo kwe e kindgi mar dak e yo makare nyaka e kinde mabiro. An akwagi korka kora elo jotich mche watiyo kaendi ni sirikal kokalo kuom nisima mining mondo donje gini one kaka dang' konywa mondo yanwa tich wadhi mbele gi tich kik wabed jokwe kor gweng'. Akwayo Sanjo kuma entie kata kuma winje duondwa konywa. Otieno Joab, Ramogi.